anyalo somo. Jatend piny Kenya William Ruto okoni piny owacho koro keto maino e chenro mar pidho yien bilion 15 kaka yor reso alwora ma okethore kaluwore gi koro lokruok mar kor lwasi. Ruto ne otelo ne chenro no e kaunti mar Kajiado e nyasi manobagi kod jatend migawo mar bunge miluongo ni Soipan Walter Nyambaga noluwo jatend piny Kenya kendo koro miwa ripodno. Allow me, Your Excellency. Kausidho nyasi mar nyuol ne kaunti ma Kajiado, jatend piny William Ruto osidho odiochieng' mar nyuol ne pidho yiende. Chenro ma piny owacho koro menyo godo pidho yiende maromo bilion 15 e kuom higa 10 mabiro. To achieve a cleaner and safer environment is going to be actualized through the intentional placement of environmental conservation and landscape restoration at the center of our socio-economic transformation agenda. Jatend piny mane oten kod jalupne Rigathi Gachagua, jatend migawo mar alwora kod bunge Soipan kanyakla kod gavana ma Kajiado Joseph Lenku, e county commissioners kod commander ma counties, konywando nyaka jopiny nyaka pidh yiende 30,000 ng'ato ka ng'ato kuom higa. Mahali mzee wa nyumba 10 yako anapanda miti 5, yule village elder miti 10, assistant chief 20, chief 30, assistant commissioner 40, deputy county commissioner 50, alafu county commissioner 60, wajumbe members of parliament 100, mawaziri na makatibu 200, naibu wa rais 500, rais mwenyewe 1000 and above. Ruto koni lokruok mar kor lwasi mikelo kod horo mi oganda kwano lal mathoth mitudo kod jamni masani heo milion 2.5. We are all affected by the effects of drought, flooding, unpredictable rainfall patterns, outbreak of diseases, and infestation of pests, including right here in Kajiado. Governor has said you have lost close to 500,000 livestock, and about 2.5 million livestock around Kenya. Mimi ndio naongoza maneno ya kupanda miti, and we are doing very, very well. We not just do it for you, for our country, we are doing for ourselves. We are badly affected by climate change, so it is something that we must do lest we all perish. Serikal okoni ng'wech en long'o chumi kokale pith mar yien mabiro kelo koth ne jopur. The arid and semi-arid parts of this country, they suffer perennial drought and famine. We trust that this growing intervention will help mitigate the effects of the drought and famine, as we will have restored the ecosystem in these parts of the country. Motelo ne pith mag yiende, Ruto bende oyao kar tiegruok mar obila mangong madhi chiwo tiegruok mong'ith mag telo ne obila to kod puonj mamoko. This Leadership Institute is a very important institution as we look into a professional police service. Bende ogolo chik ne migawo mochung' ne gedo mag udi mondo nywando obila chenro magero udi ma nengogi ogonyre kaka bero lwasi mag dak ne sekta mar obila. They live in very bad settlements. Some of them cannot get accommodation in the right places, and therefore I have also instructed the Ministry of Housing to include provision for housing for all our security men and women as we do our affordable housing plan. Ekinde ma piny owacho chako chenro mar keyo kothe mag yien, jatend piny William Ruto chiwo gete ne oganda jo Kenya mondo okaw thuolono mar rito alwora kendo pidho yien 30,000 kuom ng'ato ka ng'ato kuom higa ka higa. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Uloloisa, Kajiado County.